kae nyaka iti kamoro achiel gi dakteche nikech gima nyiso jatuo nyaka bed kachiel achiel gi gima daktari wacho. To ng'enyne daktari nyami that diagnosis to okochuno ni gima daktari wacho ni ka in 3 months tibo tho within the 3 months. Inya kata kalo nitie jomoko mosekalo kata 1 year. Nitie jomoko mosekalo kata gi 2 years. To nitie moko ma tho kata before that time anomigi. Koro lure, koro mano itija, mano nyiso genia as much as no say nyisi ni you have this amount of time to live. But nitie gik moko ma pod inya timo ang'o manya delay nikech nitie gimoro miluongo ni act of God. Nyasaye be oja hono. Onya timo hono ne mochwalie matin or onya kawe kapok ichopo. To yudo ka seche moko kinyiso ng'ato wach tho. Nyiso ni ero koro chopo watim nang'o. To moko okdwa ga chako loso wach tho. Wacho ni an ang'enya sacha obotimo miracle, which is very okay. To jo kanisa be biro ga to timo margi. Ki dino kaka jo cooperative timo margi ka ngan tingat ma chegni tho, to ntega lemo moro mitero ne ga to maiko gi mulo timo ng'o gi tho. To jo other kanisa moko kaka Pentecostal be nte moko mabe nyalemo gi ng'atni ka yike mulo timo ng'o ka direge ma chegni chopo. However, nte jok moko ma kanisa giwacho ni mano kunya timbre wabo lemo manya katima ng'o manya kanyasaye make sure ni ochangi tinno kamano be kelo ga chandruok nikech mae ng'at mose dak e kanisa o believe on kanisa mo ong'e ni nyasaye nyatimo hono kaka wacho ni hono nyatimre lakini wote mo nyiso genia en sawa hono nyatimre wono okonya dispute mano to kaponi en adier ni inya to within this time what will you want to do to jok moyie to ochako timo negotiations mos wanyise gima daktari wacho watero gi mos kaka gima gidhi gi diagnosis kata gi prognosis mar tuo yudo ka stemoko yudo ka all organs chako tho gi iye to wanyise ni your organs are all almost dying to nendre ni ichiegni gi chopo endaloni koro wan gi ndalo matin to we need to make some things nikech in this moment inya tho ka in ngama podi loso or inya dhi e koma to ka poni idhi e koma at least gima igomo mondo timni wachi mondo attack timonigi mos to maduong' ahinya wahero ga wacho de ji wach forgiveness nikech forgiveness en gima duong' ahinya to ji mang'eny thoga kodgi gima sedeno ka jo familia mang'eny timo inyo ka dichuo wacho ni an ok adwa mondo iwachna gik thogo to yino ka nyithindo kata ka wacho ni ka nyithindo kata ka gina beach e ot yino ka nitie be pogruok moro entiere kinde ka nyithindo moko wacho niya wan odoro this kind of session odoro mondo otimno this session to moko wacho ni wan ok wadwa koro hocho timrega nyaka koro kile ng'ato become